ni ng'at jo go wiye korot oneno ko go wiye korot to aene cell mare isolated aen kende e cell no koro ng'ama neno ko go wiye korot to ngik matimo ni should be able to be brought to book also. Number 2, wach mar police killings en wach ma ose wach ndalo mang'eny to mondo reforms otimrega Sharon nyaka bed ni gimoro timre kata mna stima no kel issue mar kaka koro Floyd ing'en sa ni koro changes otimre America kata police iyudo ka koro America police nyaka bed gi kamera e wiye samodhi mako ng'ato e dende nyaka bed gi recording equipment mako peji ni nyingi ng'ano to ntinga moro mawinjo penjo go kamoro e central command mawinjo penjo mo penjo go kendo be nyaka gi kamera e dende kanyo mamenyo ma kamera nyoko nyal simo koro regime mar tiyo kod loko ginene marobila kata doho bose wacho nyocha case bro tere do e wach mag protest man go mag genzi we made some wins win machel manobedo made and no nego ben police ma the a protest are uniformed according to the law okonego bed civilian police nkech koro kaka koro jok mo wacho gagi agwada penjo ni ji auchiel ka gin jomagi an ok apar ne gin police no iparo ne gin jomagi dogi ne gin okwach kich criminals inyalo bedo no kwach kich ngech kapon wang'yo regime no to wadok nyaka e recruitment regime mar police gimiluongo ni background check onyalo bedo ni jok mondiko mondo bed police gin jok ma history margi gin jok mondo sebedo jonek ngech te moko kaka koro ji ndiko police ka ting'o na gwanda inye gi jomoko mia gi jomoko apar Sharon mia jomoko kene go ji ariyo then ikelo nyingegi to kisekelo nyingegi nikech ng'acha wat ni ng'at ma seche moko timo recruitment ibro kelo nyinge ting'io nyathi owadu moro kana nyathi wat ni moro machendo e gweng kucha ma criminal e gweng kucha mondo imanye tich mondo igole e tabia motime e gweng kacha tikele tiso e police background mar nyathini already rach kimi nyathini bunde en nyanga ma seche moko nose donjo e anjao e gweng kucha so recruitment regime mar ng'ama bedo police. Number 2, issue kaka koro issue mar wach ni issue mar kata suicide iwacho ni sani the highest institution man called suicide cases joma nego mondegi joma nego nyithigi joma nego wedegi joma negre kendgi number 1 in Kenya Prison Office institution followed by the Kenyan police. That means ni ntire nyaka jomoko mabende gin police ka to temperament margi gin gi depressions mopogore opogore nikech kaka kolo nyathini iwacho nene ogole DCI agwanda DCI no donje gin nyathini no komak no golo mabei to kotere central police no zere DCI headquarter man kia buro kocha kogole kucha do nukongo tere sendo bilama mawego to kochopo Nairobi ka to kotere central otere ka DCI saboro ogole gutienu obedo recorded OB ma central police bang 1 hour 20 minutes kendo record OB cha kendo record ni Albert Ojwang dead. That means ni kacha no bed for only 1 hour to seche man ne bedo recorded na Albert Ojwang dead no bedo recorded go police ariyo mano confirm ni Apisas is already dead kata mna bagaji ngene ka ngacho bedo recorded sa only 1 hour between sa makoro okay list central police gisamo bedo recorded dead akiana gisete nyaka bagaji do not ni no yude ka en unconscious mano ka intere cell marobila to gikawe giringo kode e hospital mambagaji to bedo reported dead to jogo ndike obin koro is now